Ne Redio Ramogi, an Martin Onyango. Imedo winjo matut e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Paro mopogore medo nyiedhore kaluwore gi okang' ma bende gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nyicha ne okawo mar golo jalupne Joseph Oyugi Magwanga kaka jatend migawo mar pur kod pith. Moko kuom jodak ma Mombasa osiro okang' ma kamano ka giwacho ni ratiro mare timo lokruok ne jotelo e kaunti no, ka jomoko to seyo mokalo okang' ma kamano ma bende giwacho ni kide kelo pogruok e kind thiro kendo thiro chenro mag dongruok e kaunti ma Homa Bay. Kowuok e kaunti ma Mombasa, George Aoko miyowa ler mathoth e wi wachni. Ok wamor lweny ma koro gore i Homa Bay County mar Oyugi Magwanga to kod Gladys Wanga. Gladys Wanga nyawang'aya. Gima dwa kwayi, teri mos. Ni ng'ato pingi to kendo ichak iti kode ot achiel. Mano ok nyal nyalre kata dichiel. Ok Gladys otimo maber kabisa kendo gicha dwa time molewo noro meno time chon machi bende oromo bedo puonj kuom deputy ma gavana ma Nyanza wagi nikech ka omiye telo mathindo koro olies malo pas mar stima. Mago mana moko kuom paro mochwal gi moko kuom jodak Mombasa kaluwore gi lokruoge mane gavana ma Homa Bay Gladys Wanga otimo e tend kaunti no. Kane giloso gi nyakalondo mar Ramogi, Benard Ochieng' ma en jadak Maweni koni en ratiro mar gavana Wanga timo lokruok e telo mare koneno ka ng'ikruok nitiere. Deputy mar ng'ato en orombe nene bwo ng'acha ma gima ng'acho wacho motimo nade? Oluwo gima ng'acho wacho motimo nade? Oluwo. Iyu dhiang' ok nyal bet maduong' malo tung dhiang' nyaka neno ok nyal bet. Ok nyal wuok ni en jalup ng'ato kidwa wuok tung mosuo kiyawo skundi ni skundi to ndiko japuonj moro ma puonjo e skundi kanyo. To en ka jonyuol obiro to en e skundi ka to jonyuol mabiro ginyisi ni a skul kuma puonje to ok ber ahinya magi kidwa tero gi gidhi skul machielo chako cha mabet ber. Biwinjo wachno ditime nade? Ka komachielo to jata tije e riwruok makedo ne ratich oganda mar Center for Litigation Trust Julius Ogogo to koni okang' ma kamano chal ni ne okawo kaluwore gi pogruok mag siasa. Nyawang'eya gimoro bed nong'e. No nitie jok manosebedo deputy party leaders mag ODM ok en kende kata Hassan Joho gini ne en to ok dinwang' nati ni koyombi kata ka ng'ato owuok ni dhi campaign ne ng'ano no ok unyal bedo kod ofis. Gima kendo dwa penj kendo dwa penj Nyawang'aya ka koro chopo nati ni ichako deal gi ji kama i ODM wa ka to ka koro chopo kama koro Mheshimiwa William Ruto owacho ni koro telo tero Nyanza mwadwaro deputy president tibiro nyono wa marom nadi ka koro chopo ni sani en na by election mana matin manyo timre Kasipul ema koro chopo kama koro igole kata mana deputy mari ni koro ok unyal modhre pi. Hesbon Osumboyo en ja Homa Bay modak Mombasa. Wan wakwayo gavana notine jopiny owere gi siasa mang'eny mag ODM. An awuoyo kaka ng'ama nikod CIDP plan mar Central Ward 2022-2027. Sani wan gi 4 years nyaka ne yiere kendo osetimo budget 4 to nyaka sani out of the 48 billion Central Karachuonyo gimosetimie gi those billions onge. Nitiere Oriang' onego bed ni Oriang' bedo gi modern market akia ni idhi time financial year mane. King'iyo eye centers mane onego bed ni igero kia moseger gi mapok oger kata mana Kibugu kama winjo nodhi goyo harambee kata eye center ne mapok oger kata pok ochak kata foundation 4 years down the line. Omiyo wakwayo Madam Governor with due respect notine jopiny weche mag ywaruok kod deputy mare ka ok odware gibiro were 2027 to sani to we yware kod deputy macha ne democratic right mare mar support ng'ama en bende noneno ni ber. Magi ne giwacho ka John Mbadi mawuok Changamwe to koni jotelo ariyogo onego ket thenge pogruok ma kidek bedo e kindgi mondo mi giti ne jopiny nyaka thuolo margi mar telo rum. Gavana odok chien oti atiya kod jalupne Oyugi Magwanga korito 2027 gitiek term margi koromo 2027 onyalo yiero deputy governor machielo to kik oketi tension mani koro jalupne ogwe tao gik machalo kamagi. Bang'e to ibiro yudo ka oganda makwar matindo tindo mane piny ema ok yud dongruok monego giyudi. Seche ma kamagi en seche mag maendeleo, en seche mag dongruok. Siasa mar yiero madundo ma Kasipul ni oserumo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Mano mabende okelo giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gi tudo kod Ochieng' Emmanuel koromo 11 ne weche manyien.